motegno. Achiel kuom weche mano aneno ka onyiedhore lela e romo mano bedo godo kod jatend piny machon Uhuru Kenyatta. Ingeni Joyce, wach mar opposition ni en hangover ma wan go from Katiba machon. Kenya, Katiba mar Kenya sani onge gima iluongo ni opposition. Katiba mar Kenya sani ji te nie sirkal. Sirkal mar Kenya, Katiba wacho ni en mar jo Kenya te. And therefore, whether nyo ogonu kura ma unu yudo matin to jomoko yudo mang'eny, pod un mana sirkal. Emomiyo Katiba, rather than the word the government opposition, they need to use the words majority and minority. So therefore, jomane parties, kata coalition ma parties manoko yudo kura moromo loso sirkal, gidonje a wing mar parliament biluongo ni minority wing mar parliament. Minority wing mar parliament en gin gi roles gi magitimo mana kaka jo sirkal gi be nigi role gi. And therefore, I do not see gimora mora marach gi jo azimio moko manyodonje e sirkal, especially jo ma ai kweth mar ODM. Now, it is important to note ni minority pod nigi tijgi ma ginyalo timo e parliament. And kineno e parliament, nitie minority members kata mana moa ODM kaka Sifuna gini, ma pod hold government to account. Ineno ka pile pile, ka poni ka any policy ma sirkal okele parliament, ineno ka jomoa e minority party pod question gik makamago. So I think that role is there. Watch mar opposition opposing for the sake of it, but it's not necessary. In Britain, although one was a weak opposition in Britain, in enoka opposition ilungo ni Her Majesty's loyal opposition. Majesty ni kata un opposition, lakini nyaku upasu interest marpin. Emomiyo samanti a crisis, like crisis ma one go sign. One crisis in the country. One crisis mag employment my youth. One youth all over ma onge teach. One crisis ma jumudhier. One crisis ma jo ma onge ute. One crisis mag insecurities areas makoma Kenya. It is important mondo leaders mondo pull together, okay? Ma katakane u oppose ntie gik ma unya wacho ni magi to onge kaka wadi oppose. Magi wadiro ge president ge sirkal mondo wa push through. And that is egima president temo yo mineno ko temo reach out. No reach out ne Raila Odinga or nominate joge modonje sirkal. I'm hoping ni reaching out to Uhuru Kenyatta, kanti es lots ma podo dong e sirkal. To Uhuru Kenyatta be nya yiero joge moko, kata nyalo so gi joge ma nyontie minority party kaka Kalonzo gini. Mondo gi select a few people gi so e sirkal. Wach mar IBC, mondo gi bedi mondo gi wach mar IBC no kamora chiel mondo gi lo. So it is good mondo leaders will consult on issues of national interest. And I don't think there is any problem in doing that. I'm hoping the opposition, rather the minority party, will take advantage of that. Mondo Gichak participate actively in developing Kenya rather than just opposing Serikal. That is my view. Korka korisi pia magomba wach ni mar opposition makoro ne obeda achiel kuom weche mane Uhuru gi Ruto twa Kenyoro.